Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Jikwara moga juang. My name's Adek Tatu. Kendo mambo yangu ni matatu. Puodo duong, madho kongo, miela jawa. Abiro nyombo tokma. Gimanie public domain to nyaka wawuoye. Prince Inda noneno gigi, Janabi noneno gigi mowero maber. Owero. Weche hera tek makachako pimonu. Donge danind bedo. Weche hera tek makachako nono mam. Donge dakwa pimodho. Owero maber ndi. Weche hera ok yot. Utone Silas Jakakimba marriage mar 4 years odhedha kanyo ni pap. Odhedha to the floor riangla moluar burumo. Higeni onge tiende mundu akete achaya kotamore wawere. Jaber onge tiende mundi keta gi paro. Stress duanega mama Weche hera tek. Jothuro Janabi Inda nosewero. Winja, marriage is not for the weak. In fact, anawacho gan ya omate machanda kama nane. Lebna uru omachanda. Anawacho ni ya. The only people I can wish marriage are my enemies. The rest of us, please, let us enjoy, let us have money, and let us have good sex. Full stop. Marriage. Janabi noneno gigi mowero. Weche hera tek. Kocha kupimo. Obiro nindo bedo. Obiro kwa pimo. Koni gi kocha. 4 years. Aya, Jakakimba to kao 4 years. In kor ki kao wadi ati tuo ni udwa weru. Were uru kan gato dhi yore. Ne, sani en divorce kuome. Ne, marriage will not work. Usipa chiem. Nyako chiem. Ilos pesa. Imani nga puro duongi maber kaka Adek Tatu. To watu waendelee na maisha. Hii dunia hii marriage. Inda noneno. Ma Inda wacho. Janabi kose wuoyo. To se wuoyo. Iwinja. Ose wuoyo motieko. 4 years, Silas Jakakimba. We are very sorry. Anyway, marriage is not for the weak. That is why, ka intiere oko, ineno ka marriage mate. Ngama nie marriage ineno ka oko koni mate. Koro en mana sukluka. Ronga laka diglika. Tungluka. En mana kone gi. Weche hera tek makachako pimonu. Donge danind bedo. Birthdays gin achiel kuom gik ma wakalo e piny ka. To ne thuondi kaka umari Nash. No. Birthdays ok en aena odiochieng', en okang'.
Maikinde ma waketo gik moko thenge, waketo ngolo, kendo wahingo tich matek ma wasebedo ka watimo. Kama e gima watimo wang'ni. Siku yako uko ready? Ngeso tarik 26 dwe mar 7, yore duto chomo Game Changers Lucky Sama. Kama wadhi interrupt normal business, to mana e nying achiel, Omarina. Awone mano nyuoliga, happy birthday. Ikri ne nyasi mar hingo odiochieng nyuol mapokone e piny Luo, ma ikelo ni kod Gala Empire Entertainment. On stage, legendary poet rumba maestro Omondi Ngoe, Sakaja Dimple hitmaker Uncle Eddie, kachiel kod jothumbe moko mathoth. Dhi ketie wi koki kod ngolo namo yiech nyaka che. Kadonjo to en mana shillings 100. Tarik 26 dwe mar 7, kwa wacha happy birthday, wawere gi duol, wamiele kendo wamor kanyakla. Oteni okeni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Happy birthday, Omari Nash. Omari Nash. Nadi, Omari Nadi. Nadi, kata keki kata. Nyakoromogi machiegni kendo. Kawuono pod aduogo gi mamwa. Iluongo ne Amelo Nyasoba. Amelo. Kawuono beta tingo ni light. The other time no wuoyo to nikete mudo. Naketi mudo. Kawuono chalo somo. Odiero darachar. Mana kaka nawacho ne wamanyo space mondo abia kelu gadhiambo nyosiri. Koro wabedi twatwagi. Wawacho ni kapok wayudo space maber. Wanyalo chako gi kuma nitie mondo mi waket jopiny on tos. To kwaseyudo space maber to wabiro kela dhiambo nyosiri on board wago uru gino dhi mbele. Wakwanye kanyo. Kawuono ne ng'ama pok subscribe ne Luo Trending Nation. Wadwa wuoyo matin e weche moko osebedo kanie social media kata mbui. Nadwa wacho ni social mbui. Adwa paro ni kar mana wacho gimoro achiel e dhok mopogore. Mane ber tiyo gi wich ka koro viparo piyo. Kabisa ke kwanye lose. Nego ne jopiny mos. Wan gi keny moko ariyo kamwadwa wawuoye. Manie mbui ok wadhi kumoro twakao. Kawuono Cleophas Oluoch ma en jalendo e Ramogi TV otimo keny mare ayanga. Kendo an gi kora wakonga chwade congratulations. Kata ambende kanye maredhe. Congratulations. Itimo gima otamo chuo mang'eny timo. Ang'o miyo wacho tane ming'iya gi bath wang'i mama. Ing'eni kata in pok ayudo nyako makelo na omuna pija moto pok ikelo na. Emo miya ng'i kamano gi bath wang'i. Itimo gima otamo chuo mang'eny timo. Omiyo congratulations. But ineno kata pok atimo kamano. Chir man go manadhigo oko kumondik ni ladies only cha. Man go maruwe keny mar ji to pok akendo. Ng'eni kigo bol gi oko, tigo dhogi mang'eny kabisa. Lakini donje pap, ditami goyo. Otamo uchuo mang'eny, omiyo ako sawa. Congratulations. Sama iwacho ni ngima seche moko galagala. Sama ineno Cleophas Oluoch to koro to riwo keny gi jaode. Silas Jakakimba to koro kere tung mosuo gimara. Tingeni mare benelich. Mare nyaka upija kaeli emuno goche live. Father ne jadolo mochung' mar atari kanyo gi ngolo. Omiyo piny no ber ahinya. To ne mor lelo. Ne ng'amo ng'eyo. Omire olose ted kachicho. Amelo mama. Amele nyaka. Sianda gi ogwenyore. Sianda ogwenyore sani. Sani ra. Ok nere. Mano dwach jopiny koso bet Nyasaye. We kunga tangni kaka mar Cleophas no landi. Mar Cleophas lichka. Ineno magi some of the pichni mabende ogo kacha chaendo. Dhok ni kama tanda wuoya. Dhok otimo kathando le dalane. Dhoge dhi mana boro.
Wazum gi ane. Dhoge gin adi yawa? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gin 10. Kwan ne uru dhogo e kamera dongo. Ja kamera dongo ikete bathe. 8, 10, kanyero. To ng'a monogo picha ni, ang'o moni chwado dhok mondo kere mondo wakwan gi. Simbe. Ma simbe Cleophas. Hapana, samoro ng'eyo simbe jatelo ok tho mula kamano. Ok nokoko gi iPhone? Chal ni en iPhone moro mapod orem kidogo. Ok opol gigi maler. No, ok omiyowa into details. Ok omiyowa into details. Dho ni watang'o nego jopiny, ang'eyo jopiny unene. Dhok ni kanyo? Dhok ni ka to kwano gi tek. But gin around 8. 8, 9, 10. En from 8 ka. To gi diel moro ba neno bathe kacha. Nyiso ni jogi otemo. Owuotho maber. Jomoko ne winjo ka wacho ni gidhero. Dong' man to kata gima in wang'i mi. Koso ok ne. Dhero to gidhero especially ma. Dhiang' odhero makoro lumbru makoro kar dhiang' iluongo nang'o? Mamalo kan. Iluongo nang'o? Mara man to odhero ma serious. Mano dhero. Lakini awinjo ka luo wacho ni ng'ame dhi nyuom ok nyuom dhok madongo. Inyuome roe. Mamiyo gi thuolo mar dongo. Mamiyo gi thuolo mar dongo. Omiyo aparo ni otiyo maber. Oluwo chik. Mane momiyo wan wachako ni congratulations. Congratulations. Congratulations are in order. Maningini wacho kisungu. Kabisa. But koro we apenji. Wakao Cleophas Oluoch. Warew gi Silas Jakakimba. And any other person ma is outside there. Do you support kelo kenyni e mbui? Nikech an on my side aparo ni Silas dewe kelo kenyne mang'ere kamacha. Samoro kethruok gi bedo kong'ere. But nikech gik mikele mbui milando. Mi chuno ni kang'o kethore be nyaka chak lande. Kosini neno gina. Dong' ing'e ni ngamihero. To sani bi ing'e ni piny nwaseye analog. Wane digital. Koro gimoro amora en digital. Arus keny digital. Igoye pap. No. Jite mondo ng'e gigi. No. An on my side I feel niya. Ot nyalo bedo ki CCTV te kumora mora. Chopok no kete CCTV. Kata cheche gi ng'ato machalo nade. Kata dhi mane lodgings. Iyudo ka cho onge ga CCTV. Nyiso niya, nitiere kuonde moko in life that we need privacy. Apana. Privacy kenyere kaka dwa bedo to ng'ane ka ng'ane ni ng'eyo ni ng'ane ni ikaw. Obro ng'e nade? Let me ask you. Ing'e Chika Lonzo? Chika Lonzo? Musyoka? Chika Lonzo akiaye. Ojagol ga mana donation, iwinjo mani Kalonzo's family. But Chika Lonzo iseneno kata mono ogino campaign udo bedo president. Nene chiege bathe. Adong ji wacho ni onge dhako. Gima wacho ano ka wacho ji. En go. Bano mokan. Kalonzo nigi family maduong'. To in iseneno? Podi. To en go kanye? Churchill ma miyo ji nyiero malich kamane. Ng'e chi Churchill. An Churchill ang'eyo. Seneno chiege. Churchill akia. Pod akeli mos. Wan gi ja Royal Media makoro ndiko nyaka Cleophas. Ma ng'ama duong' seriously. Masharia. Ang'eyo. Chiege ing'eyo? Chiege akia. Okene monene ka ene Nyakalondo. Nyiso niya. On my side I feel ni these public figures kopo ni neno ka chiegi okidwa no ka onge part mo play a role mari mar bedo public figure gole oko. To jibiro ng'e nade Omar? Jibiro ng'e nade ni okendo? Jibiro ng'e nade ni okenda? Dong'ano ni jong'e? Mondo ng'ama nyalo sera kik sera koro. Koro ng'e ni osekawa. Jomisere zero nyaka osiepe mosetednegi mong'e maber ni ng'ani to tedo na machi ng'ane. Sero ng'ano ma dhako gi pache mathin yiene ma ginindo go.
koro nyiso niya wacho ni an asekendo to ok nyis ni koro ok achak aser kata ok chak sera. Kokamano gik minyanyoko go betiyo mana gi pesa. Abiro ng'e nade ni chwora nigi pesa? Abiro ng'e nade ni okawa kopo niya mama ugini nobiro ng'ato ka ng'ata chwado 500,000 basha idwa koda ni pod aonge gi pesa. Chieng' birthday ni moro abiro tami kanyo Prado TX jibiro pod aonge gi pesa ok ilando mano gachi. To dongana ni piny ngima ong'e nyaka US. Wanyalo lando gik moko an family lando mang'ane nolando godo ruse mbui emomiyo sani koro piergi ok rom. Dong nwaneno ng'ane gavana ma gine kane ma Machakos mono be owere gi chiege ni iluongo ni ng'awa nani Mutua. Dong nineno gicha nyiso ni problems wan godo e keny iyuda koponi achwanyra gi jaoda to dhi yot mondo mi oduogi nikech ok olandore koro giche chok miye mental torture nikech ing'e koselandore ni wawere idwa penjori ni kaka gicho trend cha adwa doko da nang'o. Hapana. Waswahili husema. Achana na Waswahili wanasema. Walisemaje? Mficha uchi hazai. Mficha uchi mtoto wezi ona. So wich kuoto we kuodo wiye kuma gintie. No. Gik moko nyaka nyisi mondo kik ifiti. On my side I feel niya mtumba miyo ni chiro. Lewni ma expensive kode ok yude buru kiono ni koti eni dhi isili ti ikawo ot moro ineno ot moro mabor ti idho lift nyaka kanyo ting'eni mi idho lift ni lewni kalo kiusetie grofa piny ka idhi manyo suit koro ana feel niya gima ber opande en oklande mane momiyo iwacho ni kata minerals mar so expensive ikunyo deep in the soil ok gina shallowly gin kata nyiri marwako gik mogika manyiso gik gi they are cheap ok dwargi they are cheap iketo giri onesiende ni chieng' chamo they are cheap iyo koro chiegi bimoyo like my wife I love you that do not show on my side ok aping ng'ato oko kanyo but ana believe ng'ato keto nyaka kata mana profile mar chiege to chodo kolwenda sero nyaka sero nyako moro to profile picture ne to chiege gi nyathine ana samoro nyiso bera landa no. So samoro jok moko be matimbe giricho no. Samoro ng'ate manyo dhe nagi samoro kuchocho olemo negi marach to nyasi manyotimore maber manyewa celebrate koro jogi koro siende gi ok rom bwana mano makosa kuom joka be seneno ga nyidak niwacho ni nyardak most of them 80% ok gibedo blessed ahinya idhi yudo ka maybe siandane miss maybe sura ok en go maber ahinya maybe mano nyardak mane momiyo inya yudo ka jok man gi pesa gi nitie ng'ato modhigo ga e ba ochalo trophy omera ko donjo kama to club telo kor ng'iyo gi kama ng'ano kidhi mineno chiege samoro kaka no owiro mo bwana ok ni monge mo nitie to nyardak kia wiro mo hapana mano ni chuone ma stress bo mama no del kimiyo kata Vaseline to ko tuo timie yath iko tu sawa emomiya koni niya dhako nyalo bedo ma kaka ne ng'ato wacho ni uzuri wa muke nyithiwa si urembo koro nyir dak go samoro nyalo yudo ka gimis urembo but nyathi to rito nyithindo noseluokore lewni oban but ka koro kele mbui omari makia point ma dhako cha timoga en odhi ng'iye from outlook to randere manade tonge dende manade otar manade ineno koro kada kana ikane akana otar ting'eyo pat momakoni e dala ing'e maber ni en ng'ama inyalo weyo simbi to pok noparo ni yawa mule ing'ama inyalo weyo 1,000 to kok ikone ni yawa ma 1,000 kauma okomul iyuda
but in gi moro masiende ne othucho iwe Ka kombe. tok ne alofu kumiketi iwinjo onego gwala kanyara bandu Alufu winjo nyaka garufu. to si Arufu. ne onego gwala kanyara bandu ting'e simbe kodwa wuoyo simbe kodwa wuoyo kong'i kama kore ko odhi gini iwinjo koro iyudo ka ober en smart ng'ata gombe but Timbene. simu pok nomako buti kiwinjo kama to nyara dak cha en gini yawa madoyo adoyo ok chande koro iyudo ka dhi akelo gini e mbui to ji dhi chako yanyo nyar dak iwinjo aya nyiri ma be neno kodi nyiego kaka public figures jok ma samoro osegombi iwinjo momiyi luore klas moro kaka jakoti kaka Cleophas mok lony koti Jakakimba mok weg yani ler mipani yawa to ng'ane be nitie seche molile a moment misekele mbui to ji chako analyze ji chako chambua there are most people ma ok okelo family ne e mbui but koponi ati nitiere kaka kelo family ni no kelo ni gimoro kaka tango mobina tango go nyithinde miyo ji neno sympathy ni ya ubina negi nyithindo mang'eny manade ni bet miyo onyalo yude mogo Wabol negi moro. Ora tamo wacho ni mano to chok nyaka nyithi waya ichak go picha akene yude obina negi nyithindo mang'eny manade obina kik winj gini. Iwacho obina kelo nyithindo e mbui at least ng'ato. Awacho ne ya Nenda sal kawuono. awacho ne ya meko bina kaka ing'eyo kelo mogo Gikelo mogo. nikech gin nyaka gi channel mondik ni The Obinas Family. iyuda koro dong we kata ni favor ma ng'ato nyalo bolo gimoro matin apart from that dong bedo Obinas no dong iyudo ka kelo gimoro koro kata ochwado ma nyathine okele mbui ok ni otang'onu gima ne ode ong'e maber ni The Watch to kelo pesa Dudonge samore ma ja gine botimo. Jakakimba ok content creator Dongo chako kawuono. No Dongo chako kawuono. Expose family koponi ok kel gimoro miyo ji chako neno weakness mari. Ochako kawuono koro ok wachahe. Okang' nogo kopokia pache ahinya. Gina gik moko mag owuora na isekendo right sawa. Ang'o marach kikendo like jaluok nena ni yawa akendo nyaka go picha dhiang' why sani mane slogan mowuok no dong'ina kata ka nyocha be wachako neno marinda inda be ok en gin kuseni indeno akoro aila maginda ka ineno like what is wrong marinda cha macha to asapote nikech jok mono ka warus cha gin joma dwaro business machalo bolo so it was part and parcel mar advertisement bang'e no dong ji odogo loso katen ka bolo dong yura bolo kano chako mare gi Jakakimba embe no kelo nwa sitoche mar no kelo na dong getimo go business ineno sani koponi ya we koni asefwenyo ni ya lweruok mwalwerore kodi e ot nyalo miyo wachul odno dong mana tango ne jopiny dong yuda but koro in gi pachi matini seneno ka jirani otango lweruok makorgi imbe kori wacho ni kendo in kori mako simu kama ko mari lweri magadier tiyudo ka channel mudhi okete en channel ng'ate mayudo gimoro in onge gima yudo kata nyingwe manjaore weche ka mi ng'ama kelo family ne Bahati dongene Bahati Diana nigi channel ne makelo ne do Bahati nigi channel ne makelo ne do iyuda ginji adi maloso pesa online cast apart from that giyudo endorsement ng'ato ni land na tissue ng'ato ni land nango koro mano to yieni tang' nyaka kaka chiegi luokore dong kelo koro mar Jakakimba ni to yudo koko kelo ong'ama nigi tije monego bed ni ji omiyo respect kata an ayudo nguvu kanyi mar wuoyo kuom Jakakimba do I even don't get osekele mbui kosekele mbui you are down yani like ichaki duokori e level maru mari gene akeni kori ichako yudo magi kata kawuono ka wuoyo nying Jakakimba to kagima kata odo kadhi nende kawuono kopono wocho wayawa
lakini gimotimo to ok ber. No. Ineno Jakakimba ng'ama duong' ma koponi ati ochwanyore gi chiegi. Ok onego bed ni spread e mbui. Ichwanyori gi jaodi, chwanyruok en gima noya nyaka chon. Joma mine wane chwanyore mating' gik moko. Iwinjo? There is a case ma ng'ato ne ting'o nyaka mogo. Sijui keting' ang'o. Do sani wating'o gan kijike manyakelo ayago. Ma wei gi lepie kon. Do you need to kele mbui? To What is the essence? Jibiro ng'enade. Ni ane mayocha ng'iewo gi. Paro mathin, dak nyochi kel nwa ka mit mane ulonyoru ninde kitanda. Wemiyo wauru script nus. Nutango nwa kutimaru sawa. Tang nwa uru kakutimo, kuro tang nwa uru kuketho. To koro sani dwani mondo gitaka gimora mora mit karumo. No. Nitie maturity moko makoro nyaka donje wiwa. In nyathini osebet matuo. Manyiso ni en miriambo gimoro lit karumo e gino ok tang'e. Omit kochakore emo meno tang' nwago. To gima mit gima ber onge wang' mok dwa neno. Mano koro itiyo gi gima wacho ni ni gino mit kachakore to korumo tiluonge ni kena ngocha. Wer cha iluongo nang'o yawa. Ng'amono wero gichecha. Akega mono were wiro wil godo. Ang'e maber gima moro mit kachakore joodwa uru emo me jogi kawo gik samero poto. Era mit ka ine korumo tiluonge. Nini iluongo ni nani? Iluongo ni Omondi Long Lele mano wero koso nen ng'a? Omondi to wero. Yang'ene gima ni mit karumo. Mit kaka luru sama era koro rumo. Ni awa era sami chako. Ne mit chala luru sama koro era rumo. To jibaya yenje kasto ji yuaka. Koro wachak gi jibaya yenje kasto ji yuaka. Sawa? One kare. My live performance. Ngad gate. Kawuona mile machoko gate amilo. Mijogi namba nigi ng'ado pesa. Namba na en mana 07 cha. 06 94 62 10. Ting'ade kidonji iwinje thum. Ni awaera sami chako to mit chala luru sama koro era rumo to jibaya yenje kaso yuaka. Ingene ketho gini, but ingene jogo se chulo shu. Ingene wako shu. Show me. What the America? Show me. Ne awaera sami chako, to mit chala luru sama koro era rumo, to jibaya yenje. Ne awaera sami chako, to mit chala luru sama koro era rumo, to ji yuaka. Koro ana kwayo ne samo mitni kan mondo mikango okech ichaki kan. Moloyo tang'e komit kasto sama koro okech to koro kidwa tang'e to tang'ore kende. Ayudi. Awinjo gomo ina gi nest. Tango gik moko. Koro awinjo gomo. Nikech owach ni dak law ywach. Oko mita all through. Ndiye kupanda na kushuka. Okay. Malima na mabonde. Yin kura yudi. Kore ka yudi gimomiyo. Kasti ngeni ng'amu miga respect oko. Nyocha neno story moro mar police. Ngeni police kodonjo kumoro kata ne ji nie maandamano to ji ywayo iye. Ngeni police ni notang'e mbui. Kodonje ode. Ingeni ang'o manie ode. Kuon mang'ich manodong' nyoro. Odonjo luokore to chwado kuon mang'ich manodong' cha to nindo. Ng'ato neni nang'o ng'amono seluori. Jiga kare mana machamo kuon mang'ich. Kora moment misechako expose family ni nyaka jok mono luori. Koro chai. Samoro kaka wuoye e chijini ng'ato paro ni umari nigi dhako mapichni maler machwe machalo kama. Kasto kore katang'o ni randere moro mazianda neno lal totar to wiyo gar. Karo oyudo madhamore mukuodo siandane to chiege to weyo ka odhiero. Ingeni idugi wacho ni chiwo mari. Imagine. Ingeni luor mine miya te walk from 100 to 20. Ground floor. To 20. Ingeni 20 nodong' ni otherwise en gi dhako. Dhako. Koro dong' e 20. To dhanyawe gi nonenang'o kuom ng'ani
Koro an akwayo nitie gik moko moko ningo bed ni waketo public. Yeah. Ng'ato tero nyathine school ni congratulations my boy, it is a half term. I just paid, I just cleared the fee. Who should clear? If not you. If not you. Aya, iketo nyathini status ni quick recovery my boy, this is not your position. Monde ka godo sympathy mag friends. After all, nyathicha samoro do bed ng'ama duong'. Doko gombo ni mondo kete mbui. Doko gombo. Iwinjo. Kako chalo no the situation. Kuna mtu like seriously penda hata we mwenyewe uonekane ukiwa in a bad way. Surely. In the front of people yawa. Oko gima ber. Sai niko ringeni ko acha ko reason gimeta mawacho. Kora yudi. Iruka in nindo kech. Okay, nindo kech is not something to be celebrated. Otami. But you don't ng'ato kete status. Nyithi nyikwa minwa wewa wanenda kama Nyasaye ong'eyo kiny. Ng'ani kwecho gi rieko. Ng'ano kwecho. Otiyo gi nyithindo gi kwecho gi rieko. Ni nyithi merwa wewa wanenda kama Nyasaye ong'eyo kiny. Kasto kete status. Okete status. To mago nyithinde adier. Nyasaye mong'e ode beneno ni mato od ng'ane. Nyasaye mane mang'iyo ga status. Ang'amuni go chonge piny gi nyithindi. Tiwache ni Jehova Nyasaye. Tigiri kama kisetieko lamo to kinyi wuok e dhi many. Jehova gwedho. Ok ni umari one. To kidwa kwecho. What? Oh. Umepata pesa data? Thank you. Owacho ni kokete gine. Kose yudo pesa data moro matin. Koro en owuok expose godo problems. Koro ing'e gima timore, kwecho ok rach. Kwecho no achono mare. Onge ng'amoromo. To be onge ng'amorem. Jite warome mbele Nyasaye. To kopo ni dhi dho kama entie pogruok moro mar rem, mano en kawaida mar piny kaka en. To kwecho bende ok rach. Ibire direct to a friend of yours. To a friend of yours. Tikwae. Ikoni ng'ane namo. Okogore na maber. Nade gimoro de yaka aonge kata kaka chiem gi nyithindo. That is why we have friends. Yes. But samikele mbui tana feel ni kinji ne tigi problem no ego inoma nikech kigipani idhi kwa kamano titho idhi dhi mbele makata ka nyithindi gi chieng' moro bedo MP tibiro winjo ka ng'ato chako paro ni kori sungori okidwa wuoyo kodwa to wan ma nyithindo gi nyochwa solo ne ka e TikTok. Wan ma nyochwa gine kama e WhatsApp. Ng'ene gima sayudo jomoko are after what they have, they want. Whatever you will say about me, none of my business. You'll care. It will be your business. Today you don't care. Today. Tomorrow you will care. So we are here for the future. Huh? We are here for the future. Itangonwa kaka umari dong ber. Waketo wan jok makwongo keto ka wacho ni congratulations gi. Wan mwachako gono ni hey rumo ketam. To kani waonge picha twadhi yudo kanyo. Ananeno ni ya machiegi mana kako ketang'nwa kwani dhako dong kisenyuomo to ji ong'eng'e kata kimako ich. Ang'o ma mono ji tero e process mondo ji ong'e ni amane nyathina. Because nyathi to ber ne ji te. Ang'o ma mono keto ni aya agolo msip chiega ogolo. Adonje kitanda mondo mi ukona ni umari congratulations. Mano nyathini automatically en ot kanyo. Automatically kwa yudo nyathi ot kanyo tikonwa ni mano nyathini congratulations. You don't need to prove us a bedroom mondo wang'e ni kare nyuolo nyathino. Koro gima idwa temo mondo iprove ni in gi dhako. Iwinjo? Akawe officially kawuono. Piny ngima ong'e ni machiega. Why? Piny ngima gi ok dhi nindo ni gi dhako. Ok dhi nindo gi dhako? Piny ngima gi ok dhi pidho ni nyithindo. Ok dhi pidho ni dhako. Koro maybe ka in kod gimoro makelo ni ei tang'onwa gima in gi. Bas. Yao channel mar family. Machieng' moro kata koko gine ne pod ji medo following. Ng'ene sani kopo ni Silas Jakakimba ne gin gi channel gi. To giketo kanyo. Dhano koro de view. Kata ndikore view. Abiu to gicha donjo gima donjo. To ne manga man gi tije man gi suit. Tise luongo siepeni moko man intelligent man gi pesa moseneno ni ang'ani okendo. Ang'o momiyo idwa lando ni nyakumari mok kalibani. Anan kaliba mar Silas Jakakimba. Kiny ka koro chi Jakakimba sianda gi gwenyore gi chwore. To
to kendo ni wololo nyaka koro jok matar kumari gini ni to gimomiyo koro wanyalo wuoye nokelnwa tang'nwa no songonwa gan ngene tedo tama bende an ngene tedo tama kiny koro kado motedo mali azut he to kare wabeda kuma kare onge tiende tedo niko kata ngated malich to kiny kata dhi gora no makama wabeda kama we peji ere tiende ilos event mondik mana niya invited only ji donjo mana gi card VIPs kionge gi card to kinyal access to oduogo bedo all over nyaka Facebook iwinjo makoro wan jok mono kodhigi wachalo mar gimono wan tikech we've seen everything don kopo ni atiloso such event tibiro gi ng'ama cover ni o cover to bedo band oketo ni gode flash kata CD mano documentary ni watch to kidwa ni jopiny ong'e tiweyo jok ma jopang'ang'a umari nashige ni adek tatu Mr. Kede idwa no chwake wabia kanyo seriously wagoni shoto gik moko timore mafai idwa no chwake ng'ata ng'eni ni kendo to ing'eni kaka wang'e ni kendo no e kaka nyaka wang'e kukethuru e kaka nyaka koro wang'e ka problem nitie to kiketo family ni cool on my side I feel somebody may disrespect you to kod donjo moneno chiegi gi odi kaka loso to dugo mi respect kabisa kon ai Omari I never knew ni chalo kama kare ma in koro anaparo ni ngima mopande kasto ng'ato dhi ong'eyo ber moloyo prove neji ni an wuoda jaigni 13 riembo gari kako bina temo cha but obina mare cha to dong na sekoni ni macha to business en kata nyathine ochwanyore dhot to kamera yeah you how are you guys this Ogadi top my kid is coughing but we are treating her ineno kakigolo chest cough miye kunywa dadi kunywa to pesa donjo iwinjo jomoko be wacho ni obina is so caring yeah the obinas but mare cha to kata na kone ni autiyo ga kili macha business omiyo nyalo mako kata nyathi ko ya hicho na ume flash maji ya maji huwa ina flashiwa hivi to koro mari bedwa kopo ngima obina to en gino onge gima kelone iwinja mele koro dwa nyiso jopiny ni nikech osebudho koko nyuome for long koro yudo ng'ato kod tang'onu ing'eni be higni gite nyocho ka ng'ina nyalo yudo Omari ng'ina yudo point moro ka we monda koni aneno kai kata in be in gi dhako te pando kidwa ni winji aneno kaka rain bende in gi dhako te pando adwa ng'eyo di ng'ana biro neni niko kidwa golo gikelela we monda koni last point Amelo human being will be happy with you kibire TV na tiwuoyo gi jopiny a moment me out TV ni I feel like you are my competitor there are some ladies outside here that is happy with you they are hosting you they are doing everything for you because they feel you are in their class poko kawi a moment mitango nege chuo chuori one is a create an enmity kodgi true iyuda if they can get any link go down don't succeed kasto gin giseng'e wuodhi gine makoro gibomo ni tai wan kodi ka wayueyo kama osegoyo picha gen go mari donge maketho gi giseruso ne nduguna oseruso nduguna be kaka dwano picha to ore kada tamora wache to nan kanyo donge se uogo mari ndowe mari aya wawacho ni bwana Amelo kawuono Friday to imbe wacho ni abadi cha to nodhi loka ti wacho ni ok adhi enia marach nikech wan go mari to mari ok jakong'o wewa odhwa bedo wamiel anko edi matin tadhi anene in ba kanyo ng'at ma nosegoyi picha nikech iwacho ni kikulacho kingoni mwako so a moment ma you don't expose to them you also protect them yourself it's a security you protect your family miyo maneno ni ok tang'e mbui o feel insecure must be thick somewhere on my side konye mano nyako ma wiye din kiwacho gi dholuo moriere oningo be ni keto maber odi to dhako emarito ode osetime arusi ang'eni kata kawuono ji timo arus uneno gi ok tang'
To mitang'o gi nibe ok agibed ga. Ng'ama chich ni pok inyombo. Idwa bedo, wawachi ni idwa bedo MCA. To wach ni wan onge ng'ama nigi dhako kiki ti luonga projector. Tidhi kata e ward, iwacho ni abiro tang'onu e center ka center. Titang'o, i-produce kaka notim arus de jineno. Apart from that, inyalo kao elders mag village achiel ariyo adek, i-welcome gi home. To chiegi notedo negi to giwacho ni, En gi dhako. dhako cha macha nyar dak. Giluori, in fact mano koro giluori molo mbwembwe mag mbui. Wadhi waketo godo makeup mang'eny. Wan nyiri ma jobeche. Mit ka to koro kiny ka koro pi wang' yweyo makeup te. To kendo koro wadong' moro richni. Udalo moro koro chai. Ibe ni sungori nwa ka ni be anto be okisungori kata yawa. Koro nyako. Please, wang'eni wan ladies, wan ema keto chwawa gik moko ma okunjore pressure. Wabedo ga insecure. Insecure. Niliambiwa una groove na sijui nani. Kwa hivyo nataka kujua aone ni mimi tu. Hiyo haikusaidii. Inaharibu boma yako. To bing'eyo. Dhako waduge koseneno dichuo mukendo. To ahero maber. Kichunge maber ni ng'ano responsible. Ing'eni ng'ama kendo mano ng'ama responsible. Mano ng'ama responsible. Koro ng'acho ok bijali. Kata ansane kijana barubaru mimi hapa nataka. Kamani ya single kumani sosoni. Hapana. Nataka mtu responsible. Makanga nyise bills to mago gik men gode wiye. Ng'ama ong'eyo ni yawa. Nyathino chako chulo ne pesa ka koja Nairobi ka. Tigeni nyithindo madhi e kindergarten Nairobi ka to ina ja day school, high school madala. Iyudo ka jadala ichulo ne 8,010. ka. To mane michulo ne ja nasari Nairobi ka. Nyiso ni gini en gima oseago piny. Mondo michop ng'ani chope klas 6. Ong'iyo gi chulo pesa. Koro ting'eni ng'ama onge pesa kikone ni ati nitumie 3,000. Ya nini? 3,000 makata nungun poko neno 3,000 nyaka ne. Ya nini? Iga moko poko neno. Joma mine paro gi pachgi mathin, jomoko ok jite. Ne kopono tango chuore. To koro oging'one koro ok kawo. Oging'one koro ng'ato ok bi kawe. Karo ken kore ko use. Mano igori noma. Idonje pigi le pinya mera ka inda ko manyalo pedo gi paro bila no. Igori noma. Nikop churi ni the moment kata mbiro kao we kata mikete mbui gi umari. Yudo kaka to dhako odo choro kete maber. Gidake nya self contained moro self confused. Wan gi self confused. To gi self contained. Iwinja. Wach ni ne ing'ene ko bire mbui to welando oda ka. In wacho self contained confused wiri kone ang'eni kaka oda jalbadi so okay sawa. One get self confused. Sorry, self contained. Okay. Koro in nyadada inano mana ni koro ikawo osiepeni irwake odika. Jogi biro. Ok gimor kake dak. Nikech ing'eni ikelo ng'ate self contained to dok self confused. To ng'eni nitiere kaka jaodi ni be samoro smile. Daddy nini be nitie kaka samoro nyalo bedo daddy ni. To samoro be en public figure, en umari ma namba ne ni LTN. Yawa. Koro kesa timo gigi tipo maka koro gima ne mako ni osiepa gini ine michiwe chiwa kendi ka. Modhi. Mana kaka nakono nyako moro ni ineno nyako wadu makowiro si. Nyako Ramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN.
Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. In the near future, obiro dhiro osiepni kendi. To en mobiro ok no bodhiro osiepni. En mosiepni obiro kende. Ibiro yudo ka en e od osiepni. En mosiepni obiro kende. Ibiro chieng' moro koke wacho. Iyudo mana law mondik ni nyaw ganyo ji. Law nyaw ganyo to ba law osiepni. Kiyudo to mano od nyiso niya. Gima ber. Ondik nyaka mama. Kik iyie gimomiye lweti wuogi. Iwinjo? Tiende niya, dhako miyudo no osemiye lweti. A moment mimedo kete mbui, nitiere ng'at moro kumoro manene. Mamenye kako inigo deal kako nyadak maber. En ugo deal kako nyalo ketho dagno mondo. Koro an personally poka support ni mondo kwa kendo mbui, kwa timang'o mbui, aja mbui ndiyo, but nitie gik moko support. Kopo ni ati nyaka gimoro moro wakete mbui. From today, let CCTVs be installed. But kitanda kanyo kumuninde no gicho. Wane gimoro mondo kwa beda gadieri ni adier no neno kotimo makato ginene makato nyaka nikech kopo ni atu feel ni nyaka kutim arus e kwa make ka ng'eni manu chiegi to nyithindu to daku menynwa process ka kumako ich. Giwenu kanyo nuti giwiu ni after kendruok to nitie nyithindo. But which we are not sure. De gikelonwa to de waneno kaka chieng' arus awanyocha wan sure. Nyithindo kae mosekelo problem nikech inyalo pidho nyathi jirani kikia. Paro ni mano nyathini to mano ok nyathini. Inyalo pidho nyathi jirani. Kendo nyathi jirani ne mako gimoro ri. Nyathini ume mara. Ume, yini mako magni ume. Kagima nitie moko mo tucha ng'wen. Ume. An bende gima ng'ego ndini to mara. Ndi to mara. Yani ng'ama wuondi sa mondiro nitega tega ndino. Nitega. Hani idhi kawo nyathi. Ng'ama nokete. Kinyalo timo DNA. My baby boy. Biro jawi. My kianang'oa. My what? My queen. Ebedo ka DNA pogi gi nyithindi. Isebedo janyuol, isebedo dichuo, isebedo dhako. Nitie gik moko monego bed wan gi wan e odwa. Iyuda E dala kumo, e dala wako. Idhi kenyi tima rus ber. Isegemo osiepeni achiel ariyo adek. Enough, mago jok moromo neno. Jo kanisa kaka temeche imetosha to. Yawa, kanisa opong'. Ang'o ma koro nyaka okete mbui koro en mana niya. Wadwa ni mondo omondi one ni gina timo kaka dakone. Mabok dhi konyi mbele. Onge gima gino dhi contribute. Ok dhi konyi. Ochieng' mondo ne ni kata ne gitimo ng'ota timo. Ochieng' ong'eni ni tedo. Oseng'eyo. To kendo pok iduogo dala upodi ne odino nyaka kawuono. To kata ka nokia, to chieng' ne nitie kaka opidhi ma koro dhi ong'ado kony. Owacho ni kok iyudo na pichni go tang'ado kony. Onge. Ng'ane ma nyaka ibedgo. To dong' nitie joma osetimo arus mokete mbui to meto. Koro mano koro e tocha. Nikech koro ji ate nong'eyo ni in ema intie, kasto ji chako ng'eyo kendo nomede ni moro. Koro kidwa dhero. Koro ing'e gima timore. Wich deny mar ng'ato. Iluongo ni money is on the wrong hands. Ka gimotim gi pesa onge, kelna ura mergo kameras. Manyeuru kata miyo maonge kod ohala kama, kata nyalo bedo ohala matin to boost that business to bedo ng'ama nikare, bedo ng'ama stable. Molo tiyo gi pesa e yo moro moko winjore ka onge income ma pesa no kelonu e gimotimono. Apani giwinjo no akini. You don't need to justify everything. Kata an kuma bedeni, wabedo ga milo. To mondo mi amilo confirm ni en ng'ama miyo. Nyiso ni nyako bed gi bugo mopogore gi mara. And we don't need to walk naked mondo mi approve. Bwana ne amila wuoi. No. Amila wuoi.
Ni to ko jogi chalo gima gigolo niya. Ni nyaka gino lier ni. Jisoni ngama de chuto nyaka ne ka koro tike. Niti gik Kata golo longe, kapoko golo lew. I don't need to. Aroko long te roko long, lakini ni ti pogruok mag longe. Exactly. Ma man ra ko ma de chuto. Mo enough. Okay, gini ni. Okuchuni aki watch ma. Ere ngamo seko picha mokete sitani. I thank God I'm a man. Onge. Lakini isino. Wacha kwa murukendo next time yaje turwa. Congratulations to Cleophas Oluoch. Ni kendo doni anan gi different opinion ni okoningo bed ni ikele mbui. To mano kikichandi ni kop mano maoni mano mari mabe marwa to everybody's opinions is allowed lakini gima timore ni onyalo konyo ngato e yo moro machielo mapoko dhi akang mi ka onero nyalo konyo ngato mar mondo mi wabed kod privacy wa in our family mondo kikelwa weche moko dhi kare kata koponi kiny dakla oywach nitie chela dek poro motimore to wich kot moro maralanda asacha ni koro yada chako gi kanye mondo adok walos gi obedo mari then jonyiera bende ma choko mor gi kenyu no kaka nyocho moicha jonyiera be koro koso gi mawacho ibago gi iwacho ni ji ok nya wuogi magi kene da ochopo kanye da kwa neno vitu kama hizo. Privacy has power. Silence is part of communication. Exactly. Unanyamaza tu vitu zako cheza chini ya maji wewe mtu uko poa, uko sawa, uko na job, uko stick hivyo, but mume mwenye alikuja na hiyo idea si mzuri na kwa wale wengine wewe ushafanya iko sawa. Hapa ni Ramogi hiwinjo kaka wacho maber kabisa. Wacho ni gimoro moro okmo koponi rwako law mogo pas kaka mara ni tiwiro mo wange ngane ne luok. You don't need to take as a process mar the above. Yeah guys, kura dwa dhi tiche aluoko rachwa. Arudho buoya kik ngato wach ni okaluoko rate. Maybe Product to is okay. But contact to kill the person you so kill the boy. Iwone Cindy Maraj. Alicia Kanini. But onge noma. Otherwise, thank you so much Ramogi. Mapodi luongo ni Amilo Nyasuba. En kachacha endo. Iseloso channels gi adier. TikTok nitie. TikTok ango. Maluongo nango. Amilo donge na Amilo ng'eny. Maybe Amilo oningi kete Amilo 254, Amilo official, Amilo Nyasuba. Niko tu hapa Amilo Tosa. Med gimoro mondo jogo yudi mayot. Okawuondi. Amilo sani kopona manyo. Idhi yudo ka Amilo ng'eny. Amindi ni ng'eny seriously. Nyaka obed gi gima wapogi godo. Amilo ako hapo. Ramogi, kumwa wacho marach obadhi. Warad kendo. Dongi wenwa. Kwa chuanyi? Wenwa. Kwa chuanyi ana kwa ngono gidhiang achiel. Kwa chuanyi te wenwa. But kantie kamoro miwinje point biro kamano. Biro konyi kata biro konyo ngama chielo. Kopo na chuanyi. Aonge ga apology. Mano podi. Anarach. Kopo na chuanyi ni winjo na chuanyi. Something is wrong with your head. Go somewhere, talk to yourself, penj yourself. Self, am I normal? Nikecha pick sense. Kuro ask yourself. Self. Am I really normal? Because umerito wacho sense. Okubiketo wage fuo mar post gik moko ka nyithindo, ujo madongo machamo salary. Mari bende gi jawade kato lenga poko post koso mari ntie kama fungo ni ki post. Imbe posta. Ida winjo ka nitiere. Ni kopo ni gweru to bitaki dugi nyiso wako gweru. Mago fuo manarego. Oningo bedni wabedo machua. Upstairs. Birthdays gin achiel kuom gik ma wakala e piny ka. To ne thuondi kaka umari Nash. No. Birthdays ok en aena odiochieng', en okang'.
Maikinde ma waketo gik moko thenge, waketo ngolo kendo wahingo tich matek ma wasebedo ka watimo. Kama e gima watimo wang'ni. Siku yako uko ready? Ngeso tarik 26 dwe mar 7 yore duto chomo Game Changers la kisama kama wadhi interrupt normal business to mana e nying achiel Omarina. Happy birthday. Ikri ne nyasi mar hingo odiochieng nyuol mapokone e piny Luo ma ikelo ni kod Gala Empire Entertainment. On stage, legendary poet rumba maestro Omondi Ngoe, Sakaja Dimple hitmaker Uncle Eddie, kachiel kod jothumbe moko mathoth. Dhi ketie wikoki kod ngolo namo yiech nyaka che. Kadonjo to en mana shillings 100. Tarik 26 dwe mar 7 kwa wacha happy birthday. Wawere gi duol, wamiele kendo wamor kanyakla. Uteni ukini kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Happy birthday Omari Nash. Omari Nash. Nadi, Omari Nadi, kata keki kata. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.